Ni chenro mar somo pacho kaendi no osebedo kod midhiero bang' tuo mar COVID-19 muoche pacho kaendi to koda ka piny ngima ka koro jonyuol osebedo kod ywak ni kalenda mar somo pacho kaendi gi sani eri koro thung'o gi miwuoro. Jonyuol ma opogore kane oloso kod od fwambo marwa mar Lolwe TV ma Kisumu giseyo ahinya jatend migawo mar somo pacho kaendi Ngire George Magoha ka giwacho ni osiko mana ka owacho weche kendo kelo chike manyien ka okosumo pacha jonyuol. Okang' ma bende giwacho ni hinyo gi mokalo ahinya weche kaka motore kod chulo school fees kanyakla kod yudo gige somo ne jopuonjre. Kalenda mar school. Well, kalenda mar school gini pandemic miluongo ni corona ni mokele to di chenro mag Nyasaye wawe ni kako kete. Koro kalenda mar school nyaka nedi nikech nyithindo moko nitie makayiga ikgi okalo moko timo penj kano second class odwa tieke 18 kata 19 to kichore mogik 22 kata 20 gi wiye sana nyithindo manyiri gin chwech mang'aw onwang' kopong' onwang' ka confusion ng'eny makoro dwa mondo dhi kata katedo kata school no koro kodwar. Omiyo jogi nodiyo kalenda mondo higa mane gineno ni mondo nyithindo go timgo penj otimie penj. Omiyo sirikal ne ber mondo kony oganda ne kaka nyithindo mondo time penje higa midware ma pod wiye pod mako gimonego tim. Nitie sama wich ol to wich ol gi higa to gidwaro bedo maonge kaeto nwang' ka nyathi owito geno nyathi koro skul ichune ga chunda. To sama pod ohero skul ni ma pandemic ne omiye okethoni koro isudo ne gini chien idiye mondo mi ochopie higa ma pod ohero go gimotimoni. Ne wafwenyo ni en dok mar ng'wech mar ahititi mok wang'eyo ni to ang'atimore education sector mamalo. Wan gi CS miluongo ni George Magoha nature mare mar tiegruok en Dr. Surgeon kendo ng'eyo weche mag dend mar dhano gi tuoche duto masando dhano. To kane sirikal mar Jubilee okelo education sector kane jomoko bende nitiere kapok odonjo ofisno to watemo gauge tije to wafwenyo ni tij Magoha is a little bit wanting. The buck stops with him koponi okelo weche mag ITT matekgi to nyithindwa masomo kiwango duto te primary level gi secondary level nyaka mbalariany mamalo nyithindo giendi gidhi bedo kane nyithindo ma samoro ok gidhi yudo rieko maber ubongo gene gi workload. Mar ariyo jonyuol gikete suffering mode bende ki jonyuol giendi gini magichulo school fees. Iyudo ka school fees ne gichulo to dakika mogik biyudo ka samoro performance mag nyithindo gi be Magoha ne ok nyalo wuotho e school ka school mondo ng'e tang'o me performance kane okel gi miluongo ni CBC. Why the performance yani doka chien now and again ma koseko bedo kotimo. On top of that ne gikelo weche moko mang'eny kata sirkand Jubilee weche machalo kaka laptop project ma be nokwamo. Gigi onego bed ni CS mar education temo donjo ni to kuonde mane sirkal okete kogi in terms of programs go nochopo kanye joma no kelo rikri go ne dwaro ni mondo uplift education standard mar piny Kenya te mago Magoha pok otimo. Omiyo nawacho malong'o ni CS mar education is a friend, okay, yes, to onego bed ni odwaro obedo stakeholders piny mangima education sector mondo ging'e kaka sector mar education mar Kenya inyalo ting' malo. Nyithindo nyaka wigi ywe, nyithindo nyaka mi right material gi jopuonjgi. You should do what CS Matiang'i used to be doing in that docket. Kato wangu school en ong'eyo ni onge problem. Wuon gi seche moko neno gi geche kujo to nyathi ma wuon gi nigi problem. Mago makaka tere school. Oneno ni ko wangu school to kata siling 2,000 kata malo 50 mibiro dware school no. Ok onyalo afford. Emomiyo ineno ka gibolore kendo they are very humble. Kwa duogo system makoro kel ma CBC ni. And a very wonderful system. But the problem, we don't have enough materials move from government.
ema kelo gik ma nyithindogi bedo congested, imiyogi gik moko, ifundogi, iketo gik mang'eny, kata jonyuol be midwa notim gigie. Koro jonyuol be ok nyalo yudo enough time, momiyo kata CBC cannot work better kapod wan gi the CS ma wantiere go sani, nikech it's very dictative and o command gik moko. Ok ngi a system mar bedo gi form, a committee manyalo regulate gin mondo bede in a system ma winjo yot ne jonyuol. Koro nyithindo iroke go, iriko nyithindo gi gin karo nyithindo ok timo ok understand gini maber. Koro jopuonj be neno man wapuonje osekete watimo watime. Koro meso the basics marks in education, the system makoro kela at the moment be podo dhi nyithindo nikech ochune gi nyithindo kata ochune gi jopuonj. Koro jopuonj podo ok understand ke jopuonj pok obedo well trained mondo gi understand what's going on. Mar adek, wan gi gimomiyo be nyithindo wang'o skul ahinya mano wawacho. Guiding and counseling onego gi employ ng'ama specific mosomo gimiluongo ni guiding and counseling e school. Mama ne gimotimo ka nyithindo tieko to mano is a syllabus manyaka timang'o manyaka ketgigo. Koro ging'eyo the system magin tiere dala gi ka en nyithindo man. Nawinjo ka giwacho ni calendar is the same. Ne en 15 weeks manikete calendar to duoge 11 weeks. 2 weeks moduogego nogol nikech en mar activities machalo sporting. Koro that weeks mogol mogol no is a very important week ma the government must know ni en very important nikech nyithindo ok nyal tugo e school. En gima nyathi ok nyal somo throughout. Niki ate dhi nindo. Samoro wiye moko remo tugo ne mamiyo nyathi nyalo duogo normal. Koro en gima nyaka sirikal kuongne. Otherwise, most schools will be banned. Koro akwayo the in charge mar education one kako nyalo reform that thing. Onego bed no harmonize. To kara de benin there were changes. Kaya 844 kwa the another system. Gigi bedo harmonized. The way imano kele was a crash program. Ma ok onego bed ni timore ne countries machalo Kenya. En gima nyaka me time because education is there every day and it will be there even when we will not be available. Koro ok onyal bedo crash. Education is the only thing mok nyal bedo crash program.